gweng'ni tiyo bet gi kwe manade. Gweng'ni tinde keses miyalo. Mba samatin jakong'o moro kiogo chi ng'ato. Merano da bebi bajano kawuondi meredie. Ok nabebi ni anapidho ni dhako tini kawe abede bedi. Kawuono ka dhako tami, ka dhako tami, atin nang'wa. Nyaka watiek mana Ako tang'o ma winjo to watiek mana kara manu. Kwerchigi kuoma. Ang iena kuna kunyera. Kwerchigi kuoma. Ang iena kuna kunyera. Okapidh ni onge chako mopuodhi. Okapidh ni onge gimos. Wala gimos. Kwalo onge gimoro nwalo somos. Wala gimos. Wala diga ya dumo. Wala gika. Mana kara manu. Koko no rumgi kanyo. Mera. Maen kama luor mibire ki ibolori. Biane uruka. Ne bibi chungi kai. Apro ko chongi chungka. Mera. Antie jaduong. Enang'o golo gudu ni mokwongo kawuoyo kodi. Ne wuocheni. Wuocheni chalo hum nyang' mo obayo ng'atena. Jaduong wan gi wach. Sida mane alonyo nyako. An gi wach. En ang'atime. Asechwanyora moingo kaka asechwanyora ndalo te. Chagi nyingi. Ok ine minar. Ane minara. Nyathi moluoro ga ji e gweng' ka kendo pok awinjo ga kesi ni ang'o otimore. Ochwanya kendo koro gweng' miluongo nende ma koro achwanyora moloyo agombo kito mana mondo ada. Gweng' marito ga en gweng' maber malich. Jaduong' na manus nyaka donje lojni onge gima osetimore ga marach. Mano nyalo miyo awit kata oguta mar loj. Achwanyora jaduong'. Gimomiyo achwanyora namba 1 en kama. We aketi rungu ni maber. Ma security. Gimomiyo achwanyora namba 1 en kama jaduong'. Ineno rawera mineno chumba kikaene. Oma rawera ng'i wang'a. Makoro timore ka Yesu wuod Nyasaye. Mokwongo in onego iliel wiyi. Ma wich mok dag ge gweng' ka. Ka pesa onga dhi akwal to kada akwal. Kata wuoyo. Abet mos. Koro ineno rawera ni jaduong'. Rawera ni ok dhi maber e gweng' kae. Asebet katimo nonro malong'o. Ok okwalo. Tim moro osieko ka endi mana winjo ka ndalo moko chien kanyo ka nego report ni ng'ata moyudi ka dwa interfere gi family affairs mag nyawadgi to report mondo jom wach tiran gima na wacho ni ng'ata moyudi ka sero chi ng'ato. Osero. Otimang'o? Atimo nonro mayude dier. Ochwanya ma wach mani ma to nyaka tiek ka jaduong' na manus nikech ang'eni jaduong' en ng'at mohero kwe, en ng'at mohero ratiro kendo en ng'at mang'iyo adieri kod ratiro mar ng'ato e gweng'. Ola, koro kapok agoyo, kapok agweyo kaka anyalo gweyo, kaka ing'eyo kaka anyalo gweyo. Aneno mondo wach ochop e kom duong'ni, mondo ikel kwe. Ka kwe onge, to koro wabiro luongo jolamo to chieng' mogik, chieng' giko. Wandik statement makonyo. Ling. Koro, asetimo nonro na. Ma kata minene nyoro gotieno. Bwana ni, nitiere kaka ne dwani mondo kawa bidi moro ir jaoda. Kora biro kilo wach. Mami no di achiel mang'eyo nyasemeni. Nyaseme tadi, an pukne kameto jaduong'. Ok nyasemeni. Ahero gi chunya te. To nyasemeni chato dhako moluor. Ahero gi chunya te makata kiparo kata mana ndalo mane in gi puodho maduong' e tok gunda kacha chande iparo maber kane doyo seche mano ganda thiewo wan manu wabiro mwabiro ni. Puothi mar bando mane nie tok kodera kacha cha. Nwabiro gi nyaseme paro ni nene kaka ne nyako maratega rito maber mogwanda yi. Nyaseme ang'e maber, mache nyako ine ma in gi dhako matin e gweng' ka minyalo hor kata ka welo biro. Ogwanda gi gin mana niang' manyweri lilo. Niang' manyweri lilo koni gi koni. Bale no rabondi Uganda. Sa marwa ne, apro koi, chorika. Ang'o miyo in isero chiewa? Mit mane miyude mondi? Wai kora koni. Minarani. Onge gimiwacho. Ng'eni kapok odhi marach. Ling'o wuo, sani kaji sirikal. Eri nyiero tamo. Minarani. Kok jaduong'ni. Tija ni tek. Nyocha ka goyo retired OCPD mong'ogo remo. Koro ineno minarani. Okete nyaseme galot apo. Ando pokolos okete gisekuma. Okete galot makododo mago magura pupa ichigi. Gikuon bel pile. Oketo dhako ka puka pien. Apupa ich. Okododo moro makwar moro makiki. Makwar no. Makichamo to higo tololole. Mori. Chalo manga go piane iye. Koro tako nyoro mo gi nyaseme. Ok nyoro wit mo kadho chien. Naromo gi nyaseme ka nyaseme ng'weto beno biro ng'weto puothi mine ni wacho ne gidoyo no. Awinji.
Kanya mabiro ng'weje kanisa nyaseme ndalo timo mana pile. Nyaseme ngane minara chanda angisa nyaseme kara kibiwa dagi we ng'ano. Eba koro nyoro awati ni watema nego gi fulu mono gi bandera char moro. Atero bandera char kanya gi fulu. Dong dako era kana ga no seweyo. Mekanyo wuoni nyaseme seweyo. Apenji. In nyasembi ni sero mana ge fulu gi bandera char. Aketo gi shopping magi moro amora ma dhako dwaro. Oriambo. Makana kineno moro wako to kitenge. Chiego gule puoth gi pile. Apenji. In chiego gule puoth jok mage. Anto poka kendo. Poki kendo ti sero monde ji. Kaka bade otimo magwinja ni. Ne bade. Chieng'ani mo. Bwana ne. Abro nego. Be udwa na kel kwe. Koso udwa ni ago. Bieni rungu ni mai luongo no tugo diep. Ma kogo ya chiel te dio ndala di. Bed mos. He. Mokwongo sani gi rank man go guguta ne karwa ko to kone ga siem wang nyathi. Winjo. Miya uru luor. Omeri luongi ni ng'a? Ailo ngani banjo maka banjo matokor gi banjo. Banjo. Ago gi to ber ndi sa banjo ng'a? Emi banjo go chieme nade. Nga banjo nyasema era. Wuoyo marach buta. Bika. Banjo ng'a? Tanga mimi nara sani tangi banje. Anya banje ma. Minara tago banjo. Ne. Poka wacho ni ubanjo nini. Ya iwan ni uko ya hande ya. Cha duungwe ngati muda. Nisebedmos. Bana kwanya sema kuo makare. Ngani kesuni ya lote. Kwanga tu ka ugoru. Miso kwanya sema kuo man kijade ngoy maraje. Bedmos. Ine manisero. Inbe nyisemi nge maber ni nyiseme to jopa. Kendo koki yudo ma striker. To yudo midfielder mundie. Nyiseme okiaga go defend. Jaduong' arito nde. Arito nde. Kito dhako ga poth. To ijakan. Ka tijo ko tima be. Dongi jakan. Ana jakanu. Omera dongi jakan. Amba jakano. Chiegi no kodhi elielo oko dongo wacho ni en chiekano. Koro lit mane ka jakano okonyi rito. Idwa ni ng'ato Ne chiegi yawa. Idwa ni ng'ato ne pothi ni kochakore wiye nyaka koke. Idwaro kothi ma pothi marakik. Idwaro kothi joka julu kodhi modo. Idwaro kothi joka julu kodhi machalo faras. Koki kelo kwe. To ng'ani to kawuono. Wasiema. Kam Nyasaye jaduong'. Kwe miketo kayot. Iwinjo. Banjo orado gi nyaseme dongi. In be nirado gi nyaseme. Iwinjo. Koro eratwa wetingo na duondi yeni kata kwaru na chwadoga kane pod atin to gima notima onge iwinjo koro in ok inyal tama chwadi iwinjo nyena salonyo gudu ni anyalo goyi marach iwinjo bed moseche mawuoyo banjo nirado gi nyaseme isere moyie dong Asere moyie in nirado gi nyaseme isere moyie mobire odi dongi maudak ariambo isanyuome asenyuome setero dhok dalagi asetero Podi nyaseme nere pokonyuome auchiel gi diek ariyo mokwongo mano makosa ere koka dhok nyalo wuok e gweng'a madhi e piny seme to an ok ang'eyo ng'ano ndikonu barua mar dhok mano pokonyombo ne in be wele wuoyo seche ma jaduong' gweng' wuoyo iwe ni tijini oyot iwinjo wuoyi matin nyithindo matindo sani utho haraka nikech gik ma utimo iwinjo dhako ok piem go iwinjo awinji jaduong' iwinjo in iseneno ng'ato nona pie nam kende mondo nam oduon pokne kotimore makata banjo gini be konyi tono pigni koro chiegena okubitono kare kori makora afwenyo ni kori mimedo keto ok akethi ng'ato an apuonjou kaluwore gi lony apuonjou kaluwore gi lony to kafida biro woi ma jo fida ma biro ni di assistant wasiema ne asai banjo to gagoya nikech agoge ni baneno kaber assistant osipiro ma biro mokwongo an kijende mopong' gi malo to tin gi piny kamagi parona mana ndalo manene man bando wuok Uganda gogunde moko moropni nikech ichweri orop idaka yanya duongo ano kayanya apaki bilaka tumia goga sani yaera wan wajok manogore bwana ineno lweta kobati wesiema kata mana kwaru yawe wach bura no kare ang'o bi umanya omera wang na sikni minara to wang ni hini sike iwinjo
Koro bed mos akel kwe ni. Iwinjo. Mane kaka juke ka wuoyo Wechini kuoma kare mondo waluwa. Menada. Asana no kanyathini wang'e tek. Serbo sero chiegi. Koro gima timre chalo kama. Iwinjo. Banjo. Juma manyien wan gi bura. Adwa ni kel nyaseme no ka. Nyaseme to dhako maber moki nyale riembo. Entie kata ikata chinja ni nene kata kako tiyo matek. Nyaseme wan go gi big fa agenda. Ene monyalo mielnwa ne josiasa gweng' ka to miyo wapesa. Iwinjo. Odhako maber mali. Nyaseme ni gwalo mako telo mbele kiweno nyoso. Okwalo kano mapidho nyaseme, an mapidho nyaseme. Ne iling no kidagi nyaseme ndalo go te. Nyaseme rado go juma mokalo. Bega mos jaduong'. Kata an asenyiewo ne nyaseme no sukari to pok alando. Iwinjo. An anyiewo ne go ka jaduong' gweng' mago jok marito. Nyaka ng'e ni ngimagi ni maber. Ineno. Wuoyi matin. In rit nyaseme, iwinjo. Kik igo dhako no. Samo ninde bathine ma ene mari. Seche kata an kiyude koda ka asiemo ne puodho mondo dhi odok. Kik iwe ni koro asere. Mana asiemo mano tich. Donge. Dongo nego mi joma tindo tich. Ni jaduong' ma kendi gi loch ni jitanie puodho. Ineno wuoyi matin. Onegi kendi in be wane e chiegi. Wedonje mondi. Kaka goge otimo maber. Ng'ani funda machwe chaki. Wewe. Ne, wesiemo ji nekech koro an ka wang' kigo ito kwang' na kuyo. Ng'ano dhi mos. An wang' nadonjo kacha to wang' ne ugoru oko kae. Ok bi chuna, iwinjo. Ne, many nyako mori kendi. Ok ni wiye ming'e pidho, ng'ami pidho tami yie wiye mipidho. Iwinjo. Many ng'ati kendi dag godo, iwuodho. Ni dong' ka ni monde ji to kidwa neno wang' are. Wuoyi matin ni ang'a timi. Win, many ng'ati chak dago chon. Awinji. Ok ni ng'iya ka gi wang' maluorore ka banta. Ng'ad yo idhi kumidhiye. Jaduong' oriti. In dhi kumidhiye. Koro ineno nyathino. En amiye juma di. Juma achiel kende koko kendo. Bang' juma achiel. Dikonywa dowe chanda koko kendo. Tadwa ora yudhe kaka. Ye man josegeni. Man josegeni wetagi neng'eyo madho chak kopong' mutieko kendo. Ibiro gago geno kikele kae. En idwa achwada makatek to wabe homa nyake. Kendo koro koyo mane chweni koro kendo winji liye. Mano wach matin. Iwinjo. En weya kukendo ne pap. Iwinjo. Neno gima nyocho timo ne chiegi cha. Mit manyocho winjo ka chiegi cha. Chanda kabisa. Ema in be dhia hode tiri winj mit no. Winj. Jaduong' gima nyocho timo ne chiegi emitim ne chiegi. Jaduong' makoro kendo yude kendo mami aheri ga. Neno Nyasaye. Daka menga jaduong' manu. Nyasaye masani opogore gi Nyasaye machon. Nyasaye masani orwako kinyasa gi t-shirt. Iwinjo. Kinyasa ga kala. En kata koth ochwe loka cha to yora chuodho no ga kalo biro. Iwinjo. En okoriti. Nyasaye masani en Nyasaye ma kijana. Kikiriti ng'ano ni kia Nyasaye biro chule. Ine Nyasaye dhi chul jamani. Iwinj. Gima nyocho timo ne chiegi ne ma in bidhi timne. Iwinj. In chup maber. Asechandra makora o. Mago gik mowe chandi. Ane ma pod abiro yalo keses. Erokamano jaduong' ikonya. Donga ne jaduong' gweng'. Ikonya imed daka minga mondo imed yalo buche. Lakini seche mikelo keses bibire ga gi chae moro. Abiro kelo jaduong'. Abiro kelo jaduong'. Unungu ni Nyasaye mabiro nyocho doyo ni kano no dun ko bicho. Nyasaye to ng'ata le gweng'. Nyasaye to ng'ata le gweng'. Erokamano jaduong' ori. Yaw. Magi to keses aila mai. To menara ni bung'eni kata an be nyocha nitiere koka antie gi Nyasaye no ma ogwande mopako go. Nyasaye cha to nyar dak. Maja nyako ma chunye ler mali. Nyako ma chunye ler. Nyako ma jachiwo. Nyako ma ruoth owuoyo e chunye ma dichuo mongere to kiaga kwero. Banjo no ok nyal timo nyeminara dar Nyasaye gweng'. Winjo. Mano gima ok nyalre. Banjo ni odwaro ingeri kiepa marach. Nyocha kata ka nyaka Kisumo odonjo. Kata ka nyaka Julu odonjo. Kanyocha adonjo ka Nyasembo odonjo. Sani aidini nyathini nyaka kendi. Nyako kendi. Winjo, nyako kendi. To minara bene onge wiye. En okiaga ne Nyasaye to onge ga maricho. Okiaga. To kiaga ne jogo to jopap mondie.
Kendo kok iyudo mako na midfield. Iyudo mako striker mager sawa. En striker achiel to yie duoko tim mano piem go dala. Benzema timo nono. Ayue na wuoda bi. Aja duong' gweng'a ni an be ok an malaika, an mana dhano.